Jodongo mondiki e chenro mar piny owacho mar Inua Jamii dwaro mondo mi piny owacho okelnegi omenda go machiegni kodgi ka giywak ni gitiyo kod omenda mathoth e wuotho ka gidhi omo omenda dwe ka dwe. Jafwambo mar George Juma miyowa ler ewi wachni. Maromo jo Kenya milion 1.9 ma oting'o jodongo, Mike Oniang kod mamoko mang'ao osendike bwo chenro mar piny owacho mar Inua Jamii. Chenro ni mano chakre higni machien osebedo ka geto bero ngima jogo mang'ao ma oting'o jodongo ka piny owacho miyogi omenda maromo 2,000 e dwe ka dwe. Kata bed ni omenda ni osejolo manjang' ngima jogo mayude moko kuom jodongo e kaunti ma Migori ywak no omenda ni sani koro lamlam nikech pek mar ngima ka gombo margi en mondo koro piny owacho koro medo omenda ni. Iye oligi medo wago nikech otin mabe kiduogo kode yot to nyikwayo negi kata mondo iwuoti negi ni kwara no dhi kamasara to gimidhiyogo ka tin. Moko kuom jodongo mayudo omenda ni e bwo chenro mar Inua Jamii wach ni kuonde ma giomo omenda ni koro bor mokalo ka bende gitiyo kod omenda mathoth e yorego mag wuoth. Kumwakawe bor, wakawe Migori to apiko kao pesa mang'eny nikech ki apiko goli kaka teri Migori en $400, kiduogo $400. Neno are ni en $800. $800 kadang imbi kao pesa no mi chiemgo, mi kawe matin chiemgo, iduogo mna ot gi $1,000. Elfa ka wan gi kadiyo. Kuni nyalo kelwago kadiyo kata wachame kadiyo ka kol kata kidhi ot, tidhi ot ka ok inwang'o asara mar wuotho matek mar pesa rumeyo. Brigita Ludo men achiel kuom jodongo ma yudo omenda ni ben 2,000 kuom dwe ka dwe wacho ni omenda motiyo godo e yor wuoth ka oidho apiko koro romo nus mar omenda ni ma ichiwo kod piny owacho. An kura sechame diriyo to ok anene aonge kode kiseyudo 150 1,200 pogne japiko shilingi 800 koro 800 kwenda na kurudi tek. Koro de kayie to de gingeto wa pesa au wacham misara ka akadiyo ka moloyo dhi Migori. Koro waneno ni ka sirkal oyie to kelwago machiegni nikech wajoma dongo bende pachwa kaka rowere mating'o wago bing'e ni ginyalo malowa gikawo mang'eny maloyo kata kaka piko ningo oringi. Ywak jodongo mayudo omenda ni bire kinde no mamoko kuom jodongo mane ondike chenro ni mar Inua Jamii higani wacho ni pok giyudo omenda ni ka moko kuom jodongo bende ywak ni piny owacho odagi ndikogi e chenro ni. Asetemo kaka nyalore mondo mi ayudie pesa no ma ji yudo ni otama koro kang'eyo gimomiyo koro an gi kwayo ni mondo sirikal oyiew ni ondika omiya bende pesa ni achame dhi to iriemba koro kang'eyo ni to itimo nang'o momiyo mondo mi ayude. Moko kuom jodongo mane ondiki e chenro ni dwe mar 6 higani wach ni gisebedo ka gidhi mondo giyud pesa ni kaka ne okonigi kata kamano pok giyudo omenda ni ka koro gidwaro mondo koro piny owacho koro ketgi e ler. George Juma, Ramogi TV, Migori.